gin bende wawinjane pachgi kotudore kod omenda no mar NG-CDF. Aoko. Podi Aoko ok yuda kata tudruok kod Aoko podi ok nie yo makare. Yiena mar mondo mi akena soma ne moko kuom ote kapok jod buro odwoko moko kuom chiedhna odwoko moko kuom penjo kata kamano ing'isa ne Aoko gisani oseikore. Aoko ageno ni kori winja e yo makare ka intiere kaunti ma Mombasa. Inyalo mana bago twak kod jo Mombasa. Awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni adwa ni abagi twak gi moko kuom jodak e od bura ni Manyali mondo mi gin to ginyiswa ni to gineno nade weche mag CDF be gineno ka itiyo kodgi e yo mowinjore. Awinjo ne pach moko kuom gi chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to ineno nade be ineno ka weche mag CDF kata omuom mag dongruok kor gwenge be ineno kitiyo kodgi e yo mowinjore. Erokamano, an iluonga ni Michael Onyango Moga, an anja Rusinga Waware Awariga. An anja dak Manyali. Kadhi e twak mar CDF en pesa ma konyo japiny kendo an aungo lwedo mar mondo mbunge obed kode. Shida en ni wabunge mwamiyogi gin wabunge ma ok ti gi CDF yo makare. Number 1, CDF gimomiyo an aungo lwedo en ni owinjo bed ni nyathi ma jadhier mana min gi wuon gi nowuok ku gwen modhi ogo kura owinjo bed ni miye CDF e yo makare. Tini yudo ni CDF ni mbunge dwa golo siling 3,000, odwa golo siling 4,000. Nyathi samoro lunge National School mochulo siling 60,000. Koro siling 4,000 gi siling 60,000 ere kaka ikonyo janyuol ni. Koro an akwayo wabunge wa yawa jothurwa wakonyre uru nikech agoni kura mar mondo mi ngima nolokre. Ok agoni kura mar mondo dhi yaw iyi e CDF momiya ni kendo. Ini chamo msara, chamo allowance e parliament, itiyo kuom dala boro e dwe achiel. To kendo CDF ni mondo mikore miyago yo makare okidwa ni miyago yo makare. Owinjo bed ni nyathina dhi skul makare kwa gi CDF ni, mano number 1. Number 2, nitie gik moko kaka nderi moko ma gwenge gi. Owinjo bed ni CDF ni tiyo. Number 3, owinjo bed ni kata mana buses mag skul gi CDF gi tiyo. Tiyudo ni constituency moro kata mana bus ma pok nong'iewe nyaka nene, skul pok nogere nyaka nene, to higa ka higa timiyo gi milion 100 gi wiye, milion 100 gi wiye. Koro an akwayo jothurwa obed Mnyali ka obed constituency mane owinjo bed ni mbunge mora mora bed king'eyo ni CDF en pesa mokete japiny mondo mi oboresha ngima japiny. Ok oket mondo wikel thagruok mar ye CDF. Okel pesa no mar ne jopiny, nyathi odhi skul makare, mazingira maber ema wadwaro e constituency marwa. Iparo na ang'o miyo samoro ok ti kode e yo makare? Ang'o miparo ni onego bed ni itimo mondo mi koro oti e yo makare kata kaka owinjore? Erokamano. An gima na paro maber hie mbunge okunjo bed ni lwete bede CDF ni. Owinjo bed ni golo kata ka for example inyalo gol kata ka kila ward ka ward igolo representative mabiro bedo e board ka gine magi manage pesa ni. Koro mbunge nyalo mana neno mana kaka pesa ni tiyo. Gimomiyo problem gibedo ni iron mbunge ene men gi teko mar kawo ng'ato moro amora moket ka. Koro joma okete board gin jogene mano campaign godo. Koro joka bende tiyo mana gima gane dwaro. Koro miyo CDF luk jatiyo makare. Koro anakwani wabunge kata ka be mani pesa gi kete lwetgi to kikete lwetgi ni gimbe gi nyalo thoras ndo pesa mondo wuogi. Wayier committees in every ward, in every polling station mondo mi los board manyalo tiyo gi nikech kila ng'ato kowuok e police station ong'e problem mane police station makocha machielo bonge makocha. Koro ka gi come together ginyalo ng'e ni hata ward ma kata area mare problem chalo kama. Ginyalo tiyo gi pesa yo makare rather than mbunge be bedo gi lwedo iye kacha nikech mane momiyo pesa no tiyo makare. Be wacho ni samoro itiyo kode weche mag siasa kiani be ma be nadier. Exactly. En edieri nekech mbunge seche mano dwaro campaign no tiyo gi pesa. Koro mais one of the ways mondo godo pesa ne e pesa ne. Emo ino kana yuak ni mbunge ko ne keto dier mare e pesa mar CDF ma jo piny. Ayude pajadak machielo suda machiegni chakna gi nyingi tin to pachi en mane be ineno ka weche mag omuom mar CDF ni kata mar dongruok mag kor gwenge e ute bura gi be ineno kitiyo kodgi e yo makare chakna chaka gi nyingi. Nyinga ilonga nyinga Samuel Odhiambo Nyabach Jakochia. Ani wach mar CDF kata ng'awuoyo wach mar CDF itiyo go yon mar siasa. Inyalo bedo ni ijaso CDF ing'iyo kumi ae makoponono ni ok ya kumi jo viongozi gono wacho ok inya yudo CDF. Omiyo wach mar CDF onego mondo loke kabisa. Wabunge tiyo kod CDF marach kabisa. Itiyo kode yon mar siasa kendo kabila nitiere.
wasebedo kwa jaso CDF ok inyalo yudo. Iting'iyo kumiae gi kumiae samoro ni jabara ok onego yud gima chalo kama. Koro CDF wabunge ok tiyo yo maber kabisa, onego ne kaka loke kabisa. Ang'o monego beni timo mar neno ni otiyo yo makare? Ang'o monego beni timo? Mondo mi okete maber, onego los kamati moro mang'iyo kaka wabunge tiyo gi CDF wabunge tiyogo e yo mar siasa kabisa. Keniyudo ka kuma wabunge ae kuro CDF ji yude mang'eny kabisa moloyo kata kuonde mamoko. Koro onego los kamati moro monego ng'i kaka CDF itiyogo. Wang'eni nyaka sani nitiere kamati monego beni tayo weche mag CDF. En ni kamati gi mok ti koso ang'o matimo? Kamati gi ok ti kabisa. Kamati go wabunge osoyo mfuku. Osogi ufuku monge gima ginyalo wacho adiera kabisa. Omiyo CDF rach kabisa. Kamati go wabunge tiyogo marach kweli. Kendo giyiero mana wede gi kamati go. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jodak mantiere e od bura Nanyali katemo mana wacho ka pachgi kotenore kod wach CDF. Waneno ka giywak ni chalni ok ine ka CDF gi kata omuom mag CDF gi tiyo kaka owinjore. Ramogi TV e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko.